Kaunti ma Homa Bay, Mikai Gladys Wanga osingo biro keto nyime wechego eko mag thieth kaka mano ero ma bende obiro kwongo godo chako tich mare e kaunti no ero. Koloso Homa Bay Stadium bang' chamo muma yanga mar chako tich apis kaka gavana manyien ma Homa Bay, Wanga olero ni odwaro neno ni ute thieth kochakore mano ero mar level 4 ma Homa Bay nyaka matindo obedo kod yedhe, obedo kod jotich moromo kaachiel kod masinde ma bende dwarore e bero kata e bero wechego eko mag thieth. Bende osingo ting'o malo sectors mag ohala, pur kanyakla kod pith, loso apeyni e kind dongruoge mamoko mathoth. Mikai Wanga ochamo muma ka gin kaachiel kod jalupne moluor Oyugi Magwanga. Serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Homa Bay County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I shall do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.